Hallelujah, don. Dongi Yesu adongi ngima. Haleluya dongi ngima. Adongi Yesu tadongi ngima. Haleluya dongi ngima. Dongi Yesu adongi ngima. Haleluya dongi ngima. Gima miyo ng'ato nyalo yie winjo matut. Gima miyo ng'ato nyalo yie winjo matut, matim matut. Hello. Ikwong ing'eri. Ma an gi Owino ni. Mwawuotho gi jowadwa gi. An ng'a? Ta a kanye? Ta chal nade? Wawe mondi ni law oromo ji sude ng'at Nyasaye mari ni twang'o kanye? A a a. Wawe mano mondi. Wakwongo gigane ma. An ng'a? Mondo kata ka koro awuotho gi joyalo wetena, Yesu paki. Tang'iyo kiwango madwa ywak. Nikech Paulo wacho ni waduto te waringo kar ng'wech. Ji duto te ogo onto max. Ka warruok oduoko ji e parade. Warruok oduoko ji ang'owa? E paw ng'wech. Kamano wene nyathiwa. Wakili, warruok oduoko ji e paw ng'wech. To ji te ogo chongegi. Macho oa e dala kuong' dala kong'o dala siko. Machielo chogo chonge kacho oa e dala wasumbini. Ma bo ogo chonge oa e dala jokadhier mak ger kata abila. Ma bo oa e dala mak puonj nyathi puonjre. Ma bo oa e dala da, ne dala joka tho dala joka mayiti ni lilo. Ayuo rade le. Aotwa mat to go bawo. Ah! To Paulo koni jogo duto ringo kar ng'wech. To ni ng'at achiel ema yudo gir tiende. Ok ma ok ema awacho cha. Ipogruok e duong'. Gima biro miyo ng'ato ringo ka gima ok ochako ringi. Okoni ruoth an kapo ni alwar piny. Ah! Nyasaye Tachwa mar joka Malombe otho. Ruoth in e loyona. In e tekona. In e kara mar tony, kara mar geno. Duong' odogni. Koso in iwinjo ni ka pi wang'a chwe to pi wang'a chwe nikech aonge chiemo. Ah, Warruok nyocha osekelo chiemo. Koso iwinjo ni ka pi wang'a chwe to warruok achwe pi wang'a chwe nikech aonge dhako. Warruok nosekelo. Iwinjo ni pi wang'a chwe nikech aonge nyithindo. Warruok nosekelo. Yesu paki. Amen. Koso iwinjo ni pi wang'a chwe nikech aonge law. Warruok nosekelo. Mago baksis. Gima dwaro adwaro gima nigi nyinge. mane gi jinge. Amin. Amen. Kamano. Ok adwa lewni. Gima nigi nyinge. An ok adwa law. Law ji nopogo dalawa maneno. Law we mondi. Iya dala mane? Itedo ka jokang'a. Kama iwuoke gi kama itede nyalo miyo winjo ni pogore gi jowadu. Awach kendo. Kama onyuolie. Nikech wan gi nyar jojela mar Bondo. Motedo ka jela Maisa. Atieko koso katieko? Awacho ni wan kod wuod joka nyar joka jela Bondo. Otedo ka jela Maisa. Odeko gino donjo chien kuno koso ok odonjo? Kech ng'ato wuon odhi okendo nyako ma chieng' nogole oko. Kar kendo nyar joka rumo. Ng'ama kodonjo to gigi ema rumo te. Idong' e siro dok chien. Ikia ni dhi mbele koso ichung'. Kanyo iomo ni lawo dala. Chal gi midwa lawo miro ariyo. Kech korgi bo okwamo. Wasik go fi, wasik dala gi go firimbe bathi. Koro in ilo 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 chwor nyamin gi mane wanego. Ah, ni. Kech wan kod dhako bende mowuok e dala ma ok dwa ne ng'ama dichuo. Kamano. Ma tho chuo ni kuome. Tiende ni kaka min gi chuoro otho, ma min gi chi liel, en be chuore osetho. Nyare be chuore osetho. Wuode be osetho. Owadgi be osetho. Tiende ni dalano ok dwar yawuoyi. Owetege tho, mon dong'. En be chuore tho, kamano. A dalano itimo nang'o? Yesu. Mae kama ka koro ji ogikie. To ji winjore. Ang'o ma ditimne? Apaki maber ma ji ywagi. Aa, ka jogo osepako negi moywak tang'o bang'e. Ang'o bang'e? Ayal papo go ji ywagi. To bang' kaseyalo negi tang'o koro. Kamano. Koso pok jayalo, Yesu pak. Amen. Koso pok ni winjo daraja piyo dhigo. Jayalo nolalo. Ma joma siche gi tek kadho dier ng'eyi igulo kumi kama. Owino kayala. Igulo kumi nyaka joma siche nyaka joketura. Luwo dier ng'eyi mondo odhi opuonj nyithindo. Jayalo konya konya lamo. Onyono dier ng'eyi jayalo gulo kume ji te luwi. Ma dhako moro chope ohala mager ot permanent. Kokadho kuom pi wang' jayalo. To gikone ne ka pi opong' ne jayalo no. To joka chopo loko gero udi, opuonjo nyithindo, to pi opong' ne jayalo ma pi oywer. Mano adiera. Pok ni winjo daraja pi odhigo. Mano adiera. Ok iting' badi. Amen. Ng'ama nopari onge lembwa ka. Ema atemo wacho chon. Kigeno ni ng'ato chieng' nopari ni niyalo. Lit ne chunya ka ne odala umo kego ng'ombe. Munyama sobo. Ouma yaye. Atego. Yalo matindo achiel. Wa we wuoyo wacho gi jogi weche. We. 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 Pap noluongi gi thuon chien ka. Thuoni noluongo pap. To jolemo moparo nyithindgi onge. Kamano. Hey. Eh. Konya. Ah, malong'o. Kadi paro thuondi. Ogola ma jaji go ogola yayo, ogola jakawang. Eh. Nasere nyoluong atego. Pap oseluongi ko ok ni koka iyalo in. Ni ji winja piny winja. Piny winji ji nosewinji in pok iyalo. In itimo practice itimo limba. Pod chien pok iyalo mar rabolo pudhore kende. Malera bungu ka boch. Pok iyalo ma yien ma e dala ogore piny ke ji yalo kama. Ah, my God. Ipako. Pok ipako. Nidwa ni mondo wawuoth koni ni an ing'ina an e japako mar dinwa ka ok apako ka ok adhi e chokruok gino ok bi wuok jowadwa an a japako pok ipako michalo gi Kristina wuon ma nya Ugenya dhako mane opako Nyasaye mang'ech mar wuon dala olwar otho kipako Mano paralis nyachieng' yaye. Ai. Pak momoko piny. O ting' badi mos Kuri yudo duong'. Pak koro ber. Amina ruodh muma. Apako duong'ni. Ting' badi mos Erokamano. kwe mos abiro bodi ne Yesu paki Amen. Warruok dwaro mondo opim tekre. Ok iwinja wa? Warruok dwaro pim ang'o? Tekre e gweng'no. Ka bed ogol dala moro mowe mokwamo mabed dala. Odwa pimo tekre to mana kokadho kuomi. Koro ka in mida kadh kuomino, itimo kayonge itimo yot. Iwinjo ataro tineno ataro tilemo ataro. Tiparo ataro. In iparo lemo. Iparo timo kinda. Ok wawuo kodi e timo kinda. Wawuoyo kodi e miyo Nyasaye thuolone mondo losone kaka yani yani losone kama ochodhigo losone we miye kaka domaki yani kaka doso lwete Kamano. Ya. Kamano ruoth. Yaye. ok ema wacho Ah. Yaye. ting' badi ne Yesu paka in yani kaka doso lwete nikech dalu utimo kuthe ogar moriyo kaka doso lwete momaki moyud kama ochodhigo Kamano. ma joma ne ng'iyi kama Ah. chak ng'iyi Ah. Hallelujah. Aya. Owino kayalo wapar ne jogi. Kama ne wasomo niya. Dine? Hero, hero. Dine Jehova we konya. In ng'a? Dine In ng'a? chunya ochot piyo. In ng'a? Ah, in ng'a? An an Malome. In ng'a? Ni jogo dagi wuoyo. Ikia? Amen. Inyalo. Wachie ni an Malome. Dine Nyasaye we konya. Dinase onge. Wachak gi kanyo. Dine Jehova we konya. An Malome. Akoni luongo nyingi kiwuoyo. Eh, dine Nyasaye we konya an Malome. To ka warruok osekonyi moumo dugi momiyi law ma koro chungi ng'ika. Ka en pi wang' mar loch to kik iywe. Nikech ma ngeso. Ma kod odiechienge moko. Ma ngeso. Ring'o te mag chokruok ichamo rumo. Lewni iwilo dichiel kawuono. Bayo orumo. Ber gweng' orumo. Mit chokruok orumo, tekre orumo. Ber manyie paro norumo. Donjoni manyo wawuoro kaka idonjo bo orumo. Dok ni mwaneno. Ibiro winjo ka chumbe gi goni is over. Kiloro gi piny. Iyaga chokruok gang'o ndalo ka ndalo midhi e chokruok. Ang'o miyaga go? Kech ring'o gi tidhiga go e cho kacha. Then nyaka wana winjre ni to tok chokruok ka tok chokruok ang'o? Hallelujah. Amen. Kanyocha otimna ma. Be an gi gik moko adi monego timna? Adi mosetimna? Wiya e mako lwar. Adong' gi higa adi tarutaya nyaka gi chuny nikech nyaka chuny ritaya. Asewachoni. Nitie ndalo ma ok inyal kata ing'iyo ka guok moti mayo ngufu e duol. Oh, de pod abed gi tekra. Oh, de pod abed dabe, dabed gi tekra. Koro. Ka pod in gi muya to mae sa minyalo lawe. Mi juk, mi gem, mi dir, si pa. Mamak gino makel, mikon arenji ka, ka pod an gi teko. Ting' badi. Erokamano. Haya. King'e adier ni Nyasaye nokonyi eiwa ka. Wan gi joma oresi nyaka e tho donge? Kik iriambi. Ang'e ni law koseromo ga ji to wich wil. Aba ang'eyo kakia. Aba ang'eyo ni wich jawil otindo ka gut.